Oganda mowuok e counties mopogore opogore e pacho ka ne owuok oko mar golo pachgi kotenore gi okang' mane od bura mar Senate okawo mar thicho oko Rigathi Gachagua. Kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa, jomoko nokwedo okang' ma kamano, moko sire kendo golo pachgi. Kaunti ma Nandi ne en fuong'ruok ne jogo ma koni chunygi ne osejok gi Rigathi Gachagua kaluwore gi weche ma yando puso ka jomamoko to koni jatend piny ne onego tiek lwenyno mok chwale e od bura. Isikuwe ni kila siku unasema usikuze mlima, usikuze mlima. Kwani mlima iko na nini? Ni Gachagua kivyake, mimi sijaona ubaya wake, hata kama anasema mambo ya mlima. Mlima ni mingi hapa Kenya. Ningependa kama wako na mzozo wangekaa chini wasuluhishe. Hatujafurahia seneti venye waliamua kufurusha Gachagua. Angesamehewa amalize tu hii term yenyewe amekosa, na tunajua amekosa na alilalia upande wake. Sasa jamaa tumegusa mlima na sasa akuwa mwaminifu tena, akuwa raia msafi na afanye kazi vile inafanyikiwa akiwa crown. Sasa tunataka mtu ambaye ataandamana na rais akuwe ni mtu ambaye atakuwa ni mtiifu, ambaye sasa atakuwa akiadvise rais, akimpea advice ili afanye kazi yake vizuri. To e kaunti ma Samburu, jopiny koni gima ne omako dhogi en kaka od bura mamalo kaachiel kod mano mar Senate ne oroyo wachno ka thoth midhieche majuko jopiny to ok githor kata mana lose. Sijaiona wabunge wakiwa kwa kikao ambacho wataenda mpaka usiku wa manane kujadili shida ambayo ni ya mwananchi. Lakini yeye kutoa mtu ambaye ako kwa serikali hawataki kumuona, hiyo wanaweza wenda hata masa, usiku na mchana. Hata kama alikuwa na makosa yenye amefanya, mtu hufanya kosa kisha usamewa. Lakini vile walipoamua yeye akiwa hospitalini, uamuzi hiyo haikuwa bora, maana wangeamua hiyo amuzi akiwa kule bunge. Wangejaribu kuangalia zile jamii ambazo ni ndogo kama watu ambao wanaitwa wafugaji. Weche ne ok opogore e kaunti ma Busia kuma jopiny ne bende ogolo pachgi ewi jogo ma giparo ni onego bed ni kawo thuolo ma sani owe nono gi Gachagua. Azingatie gender, lakini tena mambo ya kuweka mwanaume kuwa deputy president haitaingiana sana na Wakenya because wamekuwa wote wanaume, wenda ndio wamekuwa na hiyo competition. Sasa tukiwa na gender at least kutakuwa na heshima, because ukiangalia kama nchi yetu jirani ya Tanzania, si tumekuwa na gender kwa upande wa vice, na hata wakati president ameaga, si unaona serikali bado inaendelea na amani. Vijana wa Western tuko na hasira sana. Huyu mtu aende kwanza nyumbani apalilie kwanza ndizi huko. Na kitu yenye walikuwa wanaficha Mount Kenya, mbona hawakutuambia Mount Kenya iko na nini yenye kila siku walikuwa wanasema Mount Kenya, Mount Kenya, mbona hakutaja hiyo kitu? Lakini maneno ya kusema Kindiki sisi hatutaki. Aweke mwanamke juu naona nani Gladys Wanga anaweza chapa kazi na president. Lakini Kindiki bado tu ni Mount Kenya na tutaumia hivyo hivyo. Gender based angeweka hata Gladys Wanga. Akuwe hata mwanamke pia awe DP wa Kenya. Komachielo, jodak e kaunti ma Kiambu to ne okone sani chunygi osetho kendo koro gionge kod geno mar telo e pacho ka. Sisi tulikuwa tuko high hope Gachagua atatufanyia development. Hata 2027 wakirudi tutapata maendeleo. Sasa ile miradi yote ilikuwa imeanza, hatujui kama hata itamalizika. Yule mama boga nani anafikiria yeye? Yule jamaa wa bodaboda saa hii nani anafikiria yeye? I wish kama wabunge wetu wangekuwa wanajadili maneno ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Kungatua Gachagua haitakuja kusaidia uchumi. Hizo ni drama zao walifanya jana. George Aoko, Ramogi TV. Nyakwar Ramogi koro wayang ni to Rigathi Gachagua en ng'at machal nade. Rigathi Gachagua obedo e historia kaka jalup jatend piny Kenya.